Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano nikech herane kod ng'wonone mosiko mochwere manyaka chieng'. Omiya ng'wono mondo aduog ka nyadichiel kendo, we mondo walem eka asom muma. Nyasaye maduong' maratego, ma ruodh polo gi piny, mapok olokore be pok orem. Nyasaye ma kowacho to timo ma mumbe wacho ni ok en wuod dhano ma dolokre. Kendo in Nyasaye kiwacho ni ee to onge ng'ato machielo machung' e nyimi katamore ni ooyo. Momiyo agoni erokamano Ruodhwa, isekela e television mar, mar Lolwe. Yiena igwedh wuon TV ni, yiena igwedh, igwedhna jotich te manie iye, yiena igwedh jotelo te Nyasaye maduong'. Pastors gi bishobe gi joyalo man ka bende igwedhi. E sama igwedhogi no Ruoth kik wiyi wil mok igwedho utgi kuonde duto ma gintie. Irie badi nikech in ja adiera. Wach madwa wacho ni ok mara ma mari Nyasaye. Koro iyiena mondo iwache, ikony wachni, irie badi midwaro ni otimre e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Adwaro mondo asom kodi muma ma Roho Maler omiya. Adhi somo kodi Samuel mokwongo 17 matindo 23 wacho niya, som koda. Samuel mokwongo 17 23 wacho niya, kane pod owuoyo kodgi, thuon ma nyinge Goliath ja-Filistia ma ja-Gath nowuok kuom jolweny mag jo-Filistia. Mowacho weche, weche kaka pile, mowacho wechene kaka pile, kendo Daudi nowinje. Kane jo-Israel oneno jalo, ne giringo giduto ka luoro omakogi ahinya. Ne giwacho niya, Donge uneno jal mabironu, mabironi, mabiro, mabironi? Obiro mana ni mondo othian ni jo-Israel. Ng'at monege to ruoth nomi mwandu mang'eny kod nyare okendi. Bende joodgi ok nogol osuru kata tiyo tich achuna e Israel. Daudi nopenjo joma nochung' bute niya, Mabiro openjo joma nochung' bute niya, Ang'o ma ibiro timo ne ng'at manyalo nego ja-Filistia cha, kogolo wichkuot kuom jo-Israel? Apako Nyasaye. Achako achikora e wes 45 wacho niya, Daudi nodwoko ja-Filistia cha niya, Ibirona gi ligangla gi tong' mana ibirona gi ligangla kod tong' dindo, to an abironi mana gi nying Ruoth Nyasaye Manyalo Gik Moko Duto, ma Nyasach jolweny mag Israel mithianonegi. Tinendeni Ruoth Nyasaye biro chiwi e lweta, mi abiro negi, kendo ang'ad wiyi oko. Ringri gi ringre jolweny mag jo-Filistia abiro weyo ne winy mag polo, kendo ni ondiegi mae thim, mondo piny duto ong'e ni nitie Nyasaye e Israel. Kamano joma ochokore ka duto biro ng'eyo ni Nyasaye ok res joge gi ligangla kod tong'. Lweny en mar Ruoth Nyasaye, kendo en, obi, en ema obiro keto, ketou e lwetwa. Apako Nyasaye maduong'. Wes 48 wacho ni kane jo-Filistia kane ja-Filistia osudo machiegni mondo orad gi Daudi, Daudi noringo piyo piyo kochomo jolwenj kochomo jolwenj jo-Filistia mondo orom kode. Nosoyo lwete e kirope, nogolo kidi, nodiro kidino gi orujre, mogoyogo lela wang' ja-Filistia. Kidi nopowo lela wang'e, mi nogore piny auma. Kamano Daudi noloyo jo-Filistia mana gi orujre kod kidi. Nogo, nogoye monege, kata obedo ni ne oonge gi ligangla kamano. Eka noringo mochung' kuom ja-Filistia kendo nowuodho ligangla ng'atno e olalo mong'adogo wiye oko. Apako Nyasaye. Adwaro mondo awuo kuom Nyasach lweny, Nyasaye manyalo kedo ne dhako kata dichwo lweny kokia ni Nyasaye nyalo kedo. Wan gi ji mang'eny, mon kod chwo gi nyithindo, rangeye, miere kod udi ma jasigu onyone piny to gionge gi geno, geno orumonegi, gionge gi ng'eyo, ng'eyo be olal. Yani ing'eyo ni nitie chandruok moro manyalo chando ng'ato to the maximum ma koro onge kama oparo, pache odinore, pache ogik. Onge wach machielo ni gimoro nyalo timore ne maber. Agone Nyasaye erokamano. Ma e kaka Muma wacho ni ka ja-Filistia ma ja-Gath, ng'at marabora mohewo ji, ng'at maraduonglo maonge ng'ama ipimogo. Ng'at ma kane owuok e dier jo-Israel, to jo-Israel tetni to didini, ma nyaka Saulo ma ruoth ringo malor dhoot nikech oluoro Jagath ma ja-Filistia ma nyinge Goliath. Gima atemo wacho, nyaka in kama iwinjano, nitiere lwenje manyalo chomi ma piny bagi. Lwenje nitie manyalo chomi ma iyud ka koro geno rumo. Kata kaka ichom ka sirikal ni lweny ma kama omaka ikia. Nikech lweny obagi. Lweny nobago Saulo ruoth mar jo-Israel. To Nyasaye mawuok kamoro nono, Nyasaye mawuok kama onge yo, Nyasaye manyalo wuok kata ei pi, Nyasaye manyalo wuok e thim, Nyasaye manyalo wuok e lwasi, nyalo ani malo kata kawuono. Amor gi Nyasaye mayalo, jal maseneno gik madongo motimo. Nyasaye nomiya fwenyruok mondo ayaw kanisa miluongo ni Hope for Good in Christ. Ji mang'eny nyoro ema nya winjo ka Roho Maler elona wach mar kanisa na an nakia Roho Maler ema nomiya nying no momiya nying moro amora monyisa yo moro amora mabiro luwo. But e wechego te ne ok pacha par ang'o momiyo Roho Maler omiya kanisa miluongo ni Hope. Ne Roho Maler ofwenyone nyoro ni ji mang'eny genogi orumo. To Nyasaye dwaro mondo ji genogi oduogi kokalo kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Koro ma ema Roho ne nyisa ni ma momiyo Nyasaye nomiya kanisa miluongo ni Hope for Good in Christ. Tiende ni ka geno rumo to kuom Yesu ema geno nitie. Kuom Yesu ema igeno gik mabeyo. Kuom Yesu ema duogo geno. Jawar ma wuod Nyasaye. Ka Goliath osebiro gi teko mang'eny mane en go mowuok e piny ruodh mudho nikech Goliath nochung' kar Satan. To ang' teko mano age piny ruodh mudho nobwogo jo-Israel, jo-Nyasaye mangima, joma ong'eyo ni Nyasachgi en Nyasach lweny, joma ong'eyo ni gin gin gi Nyasaye mar adiera, gin e jo-Nyasaye. To sama Goliath nosego koko mowacho wechene moyienyo mothianonegi, to geno ne rumonegi, ok gipar ni gin gin jo Nyasaye to mangima. Ok ne gipar ni gin gin jo Nyasaye to mar lwenje. Koro lweny ma Goliath kelo, Nyasaye oloyo, ne gikia. Koro ma momiyo ji mang'eny kata ka lweny ochopo ire to geno rumo. Wan gi mon mang'eny ma samoro komako ich to miskari, omiskari, omiskari, nomaki lwar, nomaki lwar, nomaki lwar. Kae to geno rumo, komako machielo to koni onge, ma be biro lwar mana kaka moko nolwar. An ka mondo akoni ni wan gi Nyasaye maduogo geno ni joma geno lalnegi. Wan gi Nyasaye mar Israel gana gi gana. Jal mane oduogo ne jo-Israel geno ka jo-Filistia osenyorogi, ma jo-Filistia okelo luoro e ngimagi. Ndiko masomo wacho ni sama ne Goliath obiro kochako thianegi to gichako bwok gi luoro osegoyogi, gikoni donge une, donge une ng'ani osebiro mondo owach wechene mowacho pile, osebiro mondo othianwa, obiro mondo otim gige ka. Luoro ogogi, giringo gilal. Luoro nyalo maki e wach ma ok owinjo luoro makie. Kata kamano, lweny kosebiro matek to luoro nyaka maki. Nikech samoro nyaka kama koro ayale sani geno rumo. Nikech nidhi osiptal ma nyoteri operation moyaw tube gi eka pod onge higa abich mokalo pok inyuol. Wan gi moko ma growth otiye igi ma geno rumo ni ok nochak oting' nyathi nikech ka irom gi dhako ma jadweche aboro to nyathi bende idwa ni ting' nyathino dhi dak kanye to growth osedak e iyi. Tiende ni geno orumo, geno orumo. To wan kod Nyasaye mar nyiseche manyalo duogo geno kama geno onge, ma ji be oseng'ade bura ni ka ng'ane to orumo. Adier kata king'iye tineno korumo. Adier kata in midak e dalano ineno ka onge. Mama onyo kwana ni geno rumo nikech kata ot onge go, ode dhi gi ng'eye. Ode oleng'ore nyabathe kama. Iwene jakahera mana ka hero turo kore. Mokoni nyaka nyithinde monyuolo, geno onge, tich onge, madhi tedo be onge. Nitie kama geno nyalo rume. To wan gi jal moro ma koduogo geno, koduogo geno, koduogo geno. Wacho ne Paulo ka gin e nam, ka paka tungogi koni gi koni, giwito misikegi gidong' nono, pi pong'o yie kuma gichom onge, ok ginyal gowo e dho nam. Mano ndik e Muma. To ang' Nyasaye mayalo sani obiro wuoyo gi Paulo dier diwuor. Kone ni Paulo, onge kata ng'at achiel mane owit ngimane e dieru. Misikeu to biro lal, to ngimau ok nolal. Kendo ubiro dhi gowo e dho wath. Ka Paulo ochiew to wacho ne jowadgi ni Nyasaye nowuoyo koda, malaika mar Ruoth nobiro mowuoyo koda. Mowachona niya, gima biro lal to ngima ok nolal. Ka Nyasaye mane owuoyo gi Paulo nomiyo gidhi gigowo e dho nam. Nitiere Nyasaye manyalo duogo geno. Ing'e ni sama niwuoyo gi Paulo, geno norumo. Noonge mwelekeo, okia kuma odhiye gi kuma oaye. Muma wacho ni kane pod owuoyo kodgi, thuon ma nyinge Goliath ja-Filistia ma ja-Gath nowuok kuom jolweny mag jo-Filistia mowacho wechene kaka pile, kendo Daudi nowinje. Erokamano. Ing'e ni diere duto ma nyo Goliath sungore e nyim jo-Israel, Daudi ne onge. Gima atemo wacho, Nyasaye nyalo keloni hono. Nyasaye nyalo keloni geno sama ne ikia ni geno nitie. Nokel Daudi dier jo-Israel ko nyathi mathis moa kwa rombe. Geno onge, nyaka Daudi ni geno onge kuom jo-Israel ni gima this ni kidoro ni nyalo duogonwa geno adier. Mami jo-Israel pakre, ma jo-Israel go koko, ma jo-Israel go ma u. Ma gitim nyasi. Nikech notin, geno onge, geno rumo. An ka mondo awach ni kata ka geno oserumo, To Nyasaye nyalo miyi geno sani gi gimoro matin, gimoro matin, gimoro matin kabisa. Nyasaye noduogo geno mar jo-Israel gi Daudi, nyathi ma jahiga apar gi wiye, nyathi ma kidoro ma pok nokedo lweny, oonge uniform, kos mar lweny be pok odhi, gire lweny be onge go. En Daudi gi lwete achiel moa kwayo go dhok. Apako Nyasaye. Lwete tupu kama, nono kama. Muma wacho Daudi nowinje. Kane jo-Israel oneno jalo, ne giringo giduto ka luoro omakogi ahinya. Ne giwacho niya, Donge uneno jal mabironi? Obiro mana ni mondo othian ni jo-Israel. Ng'at monege to ruoth nomi mwandu mang'eny. Kanyo to ok adwa donje, gik ma ruoth biro timoni ok adwa donje. Gima adwa donje mokela ka en ni mondo awachni Nitiere lweny, nitie sigu, nitie jasigu moro ma kochomi tir tiparo gik mosetimoni. Samoro in mawuoyo kodi sani ting'iya kaka ing'ini. Samoro nyithindi osetho ma higani otho, higani otho, higani ma geno orumo. Ma kineno ka moro wiye baro ni mayo dwe ma kama ema githoega. Ng'a nyathina ni dwa tho. Ineno? To kanyo ema Nyasaye keloni geno, gimo mathin, mathin malich. Nyasaye nokelo geno ne jo-Israel mana gi Daudi, ma jo-Israel wacho ni donge uneno jal mabiro cha? Obiro mana thiano ne jo-Nyasaye, mana kaka othiano pile gi wechene maricho ka. Apako Nyasaye maduong'. Nitie jachien manyalo thiano e nyimi. Samoro in mana gi sigete, nyalo thiano e nyimi dwe ka dwe migo nduru. Samoro inena gi nyathi mane inyuolo maber to jachien njaga gi kong'o orane, jachien thiano e nyimi. Samoro in gi tich maber malich to pesa ni ok okonyi nikech jachien thiano e nyimi. Samoro isomo kabisa kendo tiji chamo msara to kong'o milayi sirwaru nikech jachien thiano e nyimi. Samoro isomo in gi certificates mabeyo ma kata king'iyo to gibeyo adier to onge kama iyudie tich nang'o jachien thiano e nyimi. To Muma wacho ni sama Jagath nobiro to jo-Israel te noluoro goyo. To nyathi moro mathis ma Nyasaye nogolo e oko kwadh dhok rombe, tiende ni ng'ama kwayo rombe en ng'ama pod tin, or ong'ama ok nyal. Nikech dhiang' ohewe nyalo ting'e goye piny, tiende notin kabisa. Muma wacho ni nowinjo jalcha ka thiano, owinje, owinje. To nikech en gi Nyasaye moro ma kata otin kamano, to nitiere mbi moro, nitie teko moro, nitie loch moro, nitie miwafu moro. Ngimane winje ok ogo koko. Oduogo ling' mos mowinjo gima jo-Israel wacho to koni adier, ng'at monego ng'ane ditim ni ang'o? Ng'at mogolo wich kuot kuom jo-Israel. Kawuono an ka mondo akoni ni Nyasacha, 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 ok mari. Nyasacha Dwa golo ni wich kuot sani. Awinje ni en mantie. Ang'eye. Obiro golo ni wich kuot sani. Muma wacho e wes 48. Kane ja-Filistia ochopo machiegni mondo orad gi Daudi, Daudi noringo piyo piyo kochomo jolwenj jo-Filistia mondo orom kode. Nosoyo lwete e kirope mogolo kidi modiro modiro kidino gi orujre mogoyo lela wang' ja-Filistia. Kidi nopowo lela wang'e mi nogore piny. Akia ni winjo kaka Nyasaye timo uno kanyo. Joka noluor, noluor matetni maringo nyaka ruoth ringo. Ting'e ni wan e pinywa ka kaka dhano, ruoth ema wachopo weche matek kabisa, wachopo kuom ruoth nikech ruoth e giko. To ka giko mar wach mar piny ema oringo molal nikech jasigu chome tir, jachien ochome gi ng'ong'o. To Nyasaye ang' okelo Daudi, jal moro mathis, jal moro mathis. Daudi, Muma wacho ni sama ne ja-Filistia cha ochomo jo-Israel tir, ma koro yaro ne lweny. Wach matemo wacho, ok ang'e ni Roho Maler nyalo konyi niya, nitiere lweny manyalo chomi tir. To kata kawuoyo kama, nitiere dhako moro ma lweny ochomo tir. Nitiere dichuo moro ma lweny ochomo tir. Anyuola moro ne lweny ochomo tir ma jomoko thoe. Winji. Dala moro nyo lweny ochomo tir. Ot moro nyo lweny ochomo tir. Rangach moro nyo lweny ochomo tir. Nyithindo moko nyo lweny ochomo tir e odgi sie. Muma wacho ni sama ne ja-Filisti ochomo jo-Israel tir, apako Nyasaye manyalo kedonwa lweny ma ok wanyal kedo. To Daudi noringo. Ne, nitie ng'wech minyalo ringo kibwogo go jasigu. Eh? An samoro nitie ma ka lweny ochoma tir maber. Taka ga nduru, ayok ayok aching' ma wengene kuodi nikech koro adwa nachome abwoge gi, gi, gi teko Nyasaye. Nitiere wach ma kodonjoni to chuni mondo koro idog ir Nyasaye. Apako Nyasaye. E kinde mane pok ochomo jo-Israel tir, to Daudi owachone wach moro. E wes 45 Daudi nodwoko nodwoko ja-Filistia cha niya, ibirona gi ligangla gi tong' abaja kod tong' dindo. Pare, jasigu obiro ne gi gik moko adek. Obiro ne gi tong' dindo, obiro ne gi tong' abaja, obiro ne gi ligangla. Ok ang'eyo, akia ni tong' dindo chal nade, to tong' abaja chal nade, to ligangla to ang'eyo. Pogo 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 tonge gi ema otama pogo. Akia ni abaja ni ema duong' kabisa, to dindo to ma kawaida, mano akia. Gima ang'eyo ni nobine gi gir lweny adek motegno monyono piny. In miwinja, lweny omaki mobini gi gik moko adi? Daudi nobiro obine gi gik moko adek. Ligangla, abaja kod dindo. In mari en mane? Wan gi jomoko ma lweny nyalo chomo tir. Ma mara iye wuok. Mama moro Nyasaye mondo ogwedhe piny Kisumo. Ka Nyasaye ma ywakne ni winja, to res mama ma nyogona sime. Okona ni en otuo nyocha oyang'e. Nyathine ma ja 4 years nyocha ogore piny motwang' usi 21 e bund iye. Ok nyal gol kitere osiptal ni tumor be ni kuome, ok nyal gol nyaka iye cha changi. Ai! Wuode machielo ogore piny mowang'e ni obore kama motwang'. Nyathine machielo en aena accident kamano, en aena accident. Ot achiel to ji e. Adwa ni konya neno ot achiel jasigu kelo lweny ne ji ang'wen. Ing'eyo ni mare ni pek nikech Daudi jo-Israel to nochom gi tong' abaja, tong' dindo kod ligangla. Mama chokona noyang'e to koduogo cha to ja klas ja, ja higa ang'wen ogore piny adier noorona pichni gi e WhatsApp. Nyathi matis uso chwoyo tong' koni nyaka tung' koni. Nyathi lich e kitanda, ting'wa be ni kode, apako rabi. Machielo bende oorona ma wang'e ni okuot kama nogore piny, akia nogore piny ang'o, obo otwang'e ka wang'e obap. Machielo, yani en en accident, en accident. E be en gi accident. Ka negi be nyar nergi otho, wuod nergi oran, nyithindo, yani Nitiere lweny manyalo tieko geno. Lweny nitie manyalo tieko geno. Yesu ja Nazareth, achiel nyoro tinende kendo nyaka chieng'. Wuod Nyasaye mapok orem, Wuod Nyasaye mangima, jal mane oresa adier joma otho, Rabi omwami ratego, jal mane ochango iya ka jachien oto iya makoro achwich, Yesu Kristo Alfa kod Omega, jal mane omiyo anyuolo nyithindo kane ok anyal nyuol jasigu nodagi. An e ka mondo anyisi nitiere lweny manyalo mako ng'ato ma pache wing' miweno jakong'o morweny ma kata gik mowacho be koro ok chom kuro nikech pache geno rumo lweny onyore morendore. Andika wacho Daudi nopenje, ibirona gi tong' dindo kod tong' abaja gi ligangla. To an abiro nego nying Ruoth Nyasaye ma Nyasach Israel gana gi gana. Ni kawuono Nyasach Israel mithiano e nyime. Ni kawuono, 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 ok kiny, kawuono, kawuono. Sama yalo Yesu ni, kawuono chunje mosesandi te, kawuono weche mosebwogi te, kawuono lwenje mosechomi te, kawuono gibed gik mobagi remote, kawuono gibed jin moor, kawuono gibed gik mowuok e piny ruodh mudho, kawuono ok kiny, kawuono gibed gik moor gajuoga, kawuono Bed chunje mane otho mochier kawuono. Andika wacho ni Daudi kone biro na gi tong' dindo gi tong' abaja kod ligangla kiwuoro ni mago nyalo lo lweny to an abironi gi nying Nyasaye ma Nyasach Israel mithianonegi ni kawuono kawuono atemo mondo awach niya geno morumo kawuono geno duogo Kawuono ngima duogo, kawuono jochiende weyi, kawuono ichango, kawuono tuoche dhi. Awacho ni kata obed gima nyuologo e bura mobet piny kawuono, kawuono mayalo Yesu Rabini, nitie teko kuom nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Nitie teko mar timo honni gi ranyisi. Nitie teko mar chango joma tuo. Nitie teko mar yawo wang' muofu. Nitie teko mar chango jonekini. Winji, kinde moro nyako moro kelna report. Oduong' kabisa, oduong', oduong' kabisa, oduong'. Akia kiwinja, oduong'. To oonge osiepne ma wuoyi nyaka ne nywole. Oonge ng'ama mose kata ni ber, oonge ga adier. Min bo ochaye, a jonyithindgi bo ochaye nikech oraura. Iweno ran. Sama namiyo Yesu misinga mabiro miyi sani, ih, Ruodhwa ne ema notimo ne ono. Oyudo dichwo kendo en gi ich. Gima ne ok par ng'ama oran. Kawuono ibiro kete e lwetwa. Kawuono chandruok mosesandi ibiro chiwe e lwetwa ka. Daudi kone ni kawuono, kawuono, kawuono sa ibiro chiwi e lweta. To ng'uti jo-Israel dhi dhigo. To ringri gi ringri jolweny mag jo-Filistia biro dong' e thim ka ne winy kod ondiegi mag pim. Ere ang'o mosesandi? Ang'o? Ang'o miwinjo kosesandi? Iwinjo ka ang'o mosesandi? Miparo ni Nyasachwa ok nyal golo mochung' ka got Kilimanjaro. Apenji, mari no pek morango chuma mar reru. Yaani apenji niya, ere gima iparo ni Nyasachwa ok nyal? Sa oromo mondo Nyasaye otim gimoro ma ono sani. Nyasaye ne yande aneno gi wang'a ka piny obaga piny Nairobi. Kuma nyon onge. Wasika lawa ka lemi lawa e thim. Kuma choma kia. Abagni oko ndalo 14. Kalweny ochoma tir. Akoni ruoth geno ok norum, pod an kodi, in ema iduogo geno. Ma kata kaka chulo to onge pesa be onge. Nyasaye ang' owuoyo awuoya gi ng'at Amerka ni ne Nerea kaka ne gilweny e Kenya. Malo idhi kony Nerea. Jale wacho Nerea ni akia anene me YouTube. Adhi konye nade? To joyalo ma yalo e TV gi, joma sungore, adhi konye e yo mane? Bo obiro mako simba. Nyasaye nyalo oda kawuono mawuo kodi ni. Nyasaye nyalo oda jalweny Malawi machwadre lo. Nokawo Dagon Nyasaye jo-Filistia mochwado piny moturo matindo tindo tindo tindo. Kata sani obiro kawo jasiki mochwad piny. Ang'eyo jal ma wuoyo kuome. Eka ja Amerka nopenja lweny ma an go nikech Nyasaye chande gi wach. Gimomiyo an gi lweny. Nyasaye penje, dhiyo, nena an gi lweny e Kenya. Agone Ruoth erokamano. Kawuono mawuoyo kodi ni Nyasaye dwa timoni gimoro ma ono. Awinje ei Roho Maler ni nitie gimoro ma Nyasaye dwa tieko sani. Ok nochak oduog kendo, awachni adiera, ok duogi. Ok duogi. Kuom remo mane ochwer e msalaba Kalvari, duto nyalore ne joma oyie. Teko mar Kristo biro tiyo sani. Awinje ka en mantie. Osiepna mane piny Kisumo ma jachien nyogo nyathine piny ma iye otwang' nyogo nyathine ma wuoyi kendo piny mochako go machielo piny ma ja higa ariyo apako Nyasaye ma en be jachien otere e pala moyang'e winji There is power in the name of Jesus to break every chain. Today is your day. The Lord is ready to break every chain in your life. Winja winja, winja winja chief, ni Nyasaye timo gimoro e dalani kanyo. Kendo winji, wasigu mochung' e nyimi masando dalani, Nyasachwa manotieko Goliath e nyim jo-Israel biro tiekogi e nyimi ratiro. Kik iriw Nyasaye ni dhi kajuoga. Rit kuom Nyasaye malamoni sani, ibiro neno gik madongo. Nyasachwa en e jealousy God, en Nyasaye ma janyiego mok riw kod nyiseche mamoko. Kiriwe sauri yako, ibiro kwano ni nalemo ni to ok okonyi. To ka ok iriwe midong' gi Nyasaye, to ibiro neno Nyasaye no. Walamo kodi. Iwinjori Wuoro Maler. Nyasaye mane oreso Daudi e lwet Goliath. Nyasaye mane oreso jo-Israel e lwet jo-Filistia. Ne kaka dalano lweny omako, ne odno kaka lweny omako, ne dhakono kaka lweny omako, ne tuochego, ne gik ma gilarogo. Nyasaye ne tho ma nyowuokno. Rie badi Nyasacha. Itim ono kiloko piny ruodh mudho ataro. Itim gik ma dhano ok nyal timo. Rie badi Nyasach nyiseche. Erokamano kuom mulogi gi lweti. Gwedh studio ni gi ji duto manie iye. Igwedh pastors mayalo ka. E sama igwedhogi no, an be kik iweya, ipar nyaka dalana gi oda. Ipar nyaka kotha ruoth. Ipar koth mama nyar gi nera. Rie badi nikech in jaadiera. Ipar kanisa manyien manye imiya. Ah, ruoth yo, kelie ji. Nyasaye, war ji. Nyasaye, timie ono. Itim gik madongo ma dhano ok nyal timo. Asarenda nyimi, dwaro ni mondo otimre. Amiyo nyingi duong' e remb Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. An ma wuoyo kodi an Nerea Mbewa mar Karachuonyo Kauma School Kandiege. An an nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa. Kamoro ni Rangenye School. An nyar jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. An jal ma Yesu Kristo nowaro. Nyasaye nomiya ng'wono ma Ruoth omiya kanisa ma en ema nomiya bwo teko mar Maler. Iluongo ni Hope for Good in Christ. Koro wan e piny Nairobi ka kod Kisumo Mambo Leo. Mago kuonde ma Nyasaye osetimonwa ng'wono. Nairobi ka we chandori gi weche mang'eny, we chandori gi weche mang'eny. Idh mitoka kiwuok e Njogo Road. Ka en mtoka maluwo Njogo Road, obed noa Dandora, obed noa Kagundo Road, obed noa Embakasi, bora noluwo Njogo Road. Lor kama iluongo ni City Stadium. Kanyo ibiro yudowa ka wan Kaloleni Social Hall. To kopo ni a oko kocha miwuok iwuok iwuok Mombasa Road, iwuok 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 Lang'ata Road, iwuok Ngong Road, iwuok Kiambu Road, iwuok Thika Road, iwuok e Juja Road, kamoro amora miwuoke donj town. Town kanyo nitiere mtokni te maluwo Njogo Road. Kaw Moina, kaw Embasava, kaw moro amora nyaka Obamana, nyaka Eastern, nyaka nyaka Kani, nyaka Forward. Mtoka moro amora miyudo ni luwo Njogo Road. Ok adwa chandi gi weche mang'eny ni dhi kaw TC. Kama iloreno, penj mtoka madhi Njogo Road. Kaw mtokano, olori City Stadium. Donji, wan Kaloleni Social Hall. We chandri gi weche mang'eny ni nyaka idhi kaw TC, mikaw tuktuk, wachana naye. Lor kama ilore no, idh mtoka miyudo kondik ni luwo Njogo Road. Moro amora miyudo kondiki ni luwo Njogo Road. Gin kamoro amora, ase timo pelelezi e town, mayudo ka gin kamoro amora. Koro idh mtoka madhi Njogo Road, ibiro yudowa e Kaloleni Social Hall, ibiro yudowa kanyo. Warwaki. Wan e hall mar joka City. Nyasacha mondo ogwedhi. Nyasaye mondo ogwedhi duto ma lwetgi oseromo mondo odonj e kanisa. Nyasaye ogwedhi. To mano ok nyis Ni koro iwe tiyo ne Nyasaye nikech pod waonge lo hema mane awacho cha pok wayudo nyaka kawuono. Yiena mondo Nyasacha ni otiye kodi. Nitie chwo gi mon mang'eny man gi pesa. To Nyasaye dwari mondo iti ne Nyasaye, mondo ine ka Nyasaye tiyoni. Nitie gik ma kata in gi pesa to ok inyal ka Nyasaye ok oteloni. Kendo nitiere gik ma samoro in gi pesa to jochiende chandi, ok inind gotieno, ok taya tho, taya ok tho, nyithindi chieno, ubwogoru to pesa nitie. Kel pesa go ti ne Nyasaye mondo Nyasaye otini. Arwaki kikelo pesa. Nyasaye mondo ogwedhi. Namba na 0720 40 3913 0 7 2 0 4 0 3 9 1 3. Nyasacha mondo ogwedhi. An Bishop Nerea Mbewa mar Hope for God in Christ. Nyasaye mondo ogwedhi e remb Yesu ja Nazareth.